lakini tumepata ufahamu kwa bibi ya Boniface Mwangi Njeri na Hussein Khalid ambaye rafiki karibu kwamba Boniface Mwangi ashawachiliwa, lakini bahati mbaya ni kama alitekwa nyara sababu huko Ukunda. Inamaanisha serikali ya Tanzania imekuwa kama wahuni ambao wanateka majirani nyara, alafu wakati unga imewazidi maji wanawatupa barabarani. Kwa hivyo sisi tunasema bado mapambano na hatutakubali tabia kama ametupa huko Ukunda njiani, na bibi yake Njeri na marafiki yake Hussein Khalid wameenda kumchukua ili wamkimbize hospitali. Komachielo bende en lweny mar kedo gi landruok kute mag ayaki kindeni ma Amerka oduoko piny sir mar omenda pod dhi nyime pacho kae, kata kobedo ni ng'ikruok nitiere. Migawo mar thieth komakore kod jochiw sir mamoko keto kare okenge ma bende biro neno ni chenro no chopo kare pacho kae mangima. Koke kaunti ma Migori, George Juma miyo waler mathoth wi wachni. Mar omenda masiro chenrogo mag gayo landruok mag kutego mag ayaki pacho kae mando sebedo kawuok e pinjego mag Amerka osekelo kibaj mathoth ni deko thir kata duoko piny ondamo bende koro piny owacho mar Kenya koro osegoyo e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki. Chenro mathoth mag gayo landruok mag kutego mag ayaki ma yandi siro kod omenda mowuok e piny mar Amerka sani koro chung kama thin ma bende koro pod dhi nyime koro dek chung dwe mar 6 mar higani. E okang' man ni chenrogo mag landruok mag kutego mag ayaki odhi nyime to anyne gubego mang'awo piny owacho dhi nyime man chenro mayande itimo kod ruogo moko mago mag piny owacho onywandi kamoro achiel kendo koro tim kod migawono mar thieth. Bedo gi twak mopogore opogore. Twak mokwongo wasebedo gi jogo eko mayudo services kata mayudo thieth e gigo ma waluongo ni dialysis kata dropping in centers. Omiyo kendo kata pachgi bende waneno ka pachgi bende ber. Kata ntiere moko ma pachgi beyo, moko bende ok oyie nikech moko bende pod nigi luoro. It's something that is doable if organizations and communities, beneficiaries are involved from the very beginning. It becomes easy because ultimately we know this is the responsibility of the Ministry of Health to provide health services. En chenro ma piny owacho temo timo e kinde ma dweche adek. Penjo maduong' en ni to bende onyalo nyago olewo maber, to bende en gino manyalore e kinde machuokni. The integration ber kendo it shows the sustainable way mag health service provision gieki. But again, king'iyo time frame magini otim godo is too short. It is too rushy. It is too rushy ne three parties. One, ne the community themselves kata key population themselves madhikao services gieki kanye osiptende mag sirikal. Number 2 en too rushy ne the public health service provider mantiere kuchocho. Okiyudo time maduong' mar ng'eyo kata mar bedo gi lony mar handle the key population. Wasebedo gi twak health facility mondo wang'is joge ni wan gi joge ma vulnerable mabejo mamine gi joma nyiri to gimbe onego bene giyudo services machalo kama. Apisa chwe chenrogo mag landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori Eliza Owino wach ni ok oyot kata kamano gitemo manyalore. Dweche adek to tin to watemo nikech watiyo gi other stakeholders. We collaborate with different line ministries. We are integrating these services. What is it that we can do together? Mondo kik gini jokwa marach. Moko mriruoge makedo kod landruok mag kutego mag ayaki e kind oganda mang'awo ywak ni chenro ni makedo chenrogo duto mag landruok mag kutego mag ayaki e lwet migawono mar thieth gineno ka koro ok dhi makare kendo dek ok onyago lewo makare. Director mar riwruogno mar Faraja Women Initiative, riwruogno makedo ratiro mag opam e kaunti ma Migori wacho ni jogo mang'awo e gamo kutego mag ayaki pod dhi bedo kod pek e yudorego mag thieth ma bende konyo e landruok mag kutego mag ayaki ka wuok kuom osiptende mag piny owacho. Malong mang'eny ok osebet kadhi. Anyalo kawo kwa mfano community wa manyocha odagi kute mag ayaki kanyo migi transfer out mondo gidhi osiptende ka yudo ka gin gi buok kendo moko sechako bedo defaulters to mamoko madhi kawo services mamoko, for example Awendo Dice, Sori Dice mosebedo kaka piloting mag dhie health facilities koro gidhi kacha kaka key population, koro gipose as general population, manyiso ni by the time mokalo gate kowuok oko needs ge mag key population are not met, so dekelo risk maduong' e community. Akweda ne jogo matije magitimo koro keto gi ng'awo mar gamo kutego mag ayaki en mano miwacho ni dek mithoth kodhi rem chop stendego mag piny owacho mondo gikaw
chenro bende koro nyalo konyogi e landruok mag kutego mag ayaki. Stigma nitie both sides. The key population themselves ne gin gi stigma. Ok ginyal wuok. Wang'eyo waduto ni these are hidden population. Sani koro gibiro mondo giriwre gi jotuo mamoko. Nyaka chandgi. To watemo mondo wapuonj our healthcare providers kaka ginyalo bedo friendly to the key population. Ne Nyakalondo Maramogi kuok e kaunti ma Migori, an Jo Juma. Jodak ma Uyoma e sub-county mar Rarieda e kaunti ma Siaya wacho ni gibro medo ndikore e bwo okumba mar thieth mano mar SHA kaka yorno mar siro kang' ma bende jatend piny Migosi William Ruto ne okawo mar yiero Laktar Omoluga kaka jagoro mongirore e migawo mar thieth. Ka giloso ko jofwambo e kar kano pamba Mama Diany e West Uyoma location, jodago kotelnegi ko jagoro margi Dickson Okawo ogoyo erokamano ni jatend piny kuom ne yiero Laktar Oluga e lemono mar jagoro mongirore migawo mar thieth. Giwacho ni en wach maber ne jodak ma Uyoma, ka bende giwacho ni en okang' mar adek ma bende osewal achiel kuomgi e lemo machalo kamano. Ogai mar ODM Migosi Raila Odinga ne ochope od bura mar Senate okinyi kama bende notwake kod senators e wilaya manyien mar pogo omenda e kind sirikal mamalo kod mago mag counties. Odinga wacho ni senators onego kaw ting' margi kaka mano mar od bura kendo rango kaka itiyo kod omenda e counties mopogore opogore ne chwalo chenro mag dongruok ne jopiny. Kawadhi nyime wayudo kanyo ni campaigns mohiu kata campaigns machon motelo ni yiero mar higa mar 2027 ema bende mosejimbre ema osejimbo liet ma siasa masani nenore pacho kae ka koro iseyo jotelo moko kuom keto dwaro magi nyime. Jalony e weche mag telo okil Riziki Kunene owacho ni siasa ma moko kuom jotelo goye pacho kae en mano moko winjore kata matin. Riziki wacho ni telo masani kale midhiro maduong' kalure kod siasa mohiu masani odwa jimbore mokalo e pacho kae. Kunene bende nowacho ni rowere mag Gen Z nyalo biro kelo lokruok makare e pacho kae kaponi giyudo thuolo mag telo. Jagoro mongirore migawo Maleba Shadrack Mwadime owacho ni piny owacho koro chano rucho kembe ma bende oseyangi ni nyayo mibadhi e chenro mar tero jogo mamanyo tije kata manyo thuolo mag tije pinje maoko. Jatelo no mabende ne lose gwenge mag Mombasa owacho ni giseyudo ng'ur kuom oganda mathoth ahinya e wi moko kuom kembe matero ji e pinje maoko ka gisingonegi tije kaito ijwang'ogi ka bende gisechopo e pinje go to chutho pinyno mar Saudi Arabia. Ambazo ni lazima sisi kama serikali tuweze kusafisha sekta hii, kwa sababu kazi hazimo na kazi zinapatikana huko ugaibuni. Kwa hivyo kile ambacho tunafanya kwa wakati huu tutazidi kuzifutilia mbali from our register. We'll keep on deregistering them. But tunaambia vijana pia, kabla hujatoa pesa zako kwa agency yoyote, uende kwa National Employment Authority website. Zile agency zote ambazo ziko na dosari, ziko na wino mwekundu, kana kwamba tunawaambia Wakenya hii ni hatari, usiende karibu hapo. Hata ukiona ameweka advert ya kiasi gani kwa social media, kwa print media na kadhalika. But the ones that are in black ink, wino mweusi, tunasema hizo ziko sawa. Senator ma Nairobi Edwin Sifuna owacho ni piny owacho ma Nairobi oserem chwalo chenro mag dongruok e ward ma Ruai. Owacho ni midhiero mar pi kod chal marach mar apeyni e ward no osekelo midhiero maduong' ne jodak makono. Gino ma bende koro osechunogi mondo mi gichoko omenda gin giwegi mar konyo bero apeyni kod tieko chutha midhiero ma bende gikale mar pi. Ting' monego bed mano mar gavana ma kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja. There was an attempt, he told me, to do a road called Kanisani Road. And about 387 million shillings was allocated. 3 rainy seasons later, Honorable Speaker, that entire thing was washed away because he did not have the resources to be able to complete the road. Jodak Maruai kotelnegi kod Richard Muraguri ochwalo ng'ur margi ka giwacho ni piny owacho ma Nairobi osejwang'ogi kuom thuolo malach. Sisi devolution pande hii ya Ruai sisi hatujaiona, na ni
kweli barabara zinakaa mashamba. Tuko na resources zenye zinaweza tengeneza hata barabara. Maji sisi ndio tuna host siwa, lakini sisi bado tunatumia zile choo za shimo. Giwacho ni oging'eyo malong'o gimomiyo apeyni magi ok beyo, to omenda mathoth mag gero apeyni e kaunti ma Nairobi to wuok e wardno. Barabara zimekuwa shida huku, hata ukitembea huku ni matope, hata huwezi fikiri uko Nairobi. Barabara kuongea ukweli hiyo nayo hatuna. Hiyo huku kukinyesha tunaumiaga sana. Ukiingia kwa barabara, wazazi wetu wanauzia kando ya barabara. Ile hata ni ugonjwa itakuja kutoka Ruai. Juu kipindupindu tunaigojea sasa. Ndio hiyo maji inaenda kwa soko, inakwama kwa hizo drainage hakuna. Mane mabino kelo giko mag weche manyien mago matuche kor gwenge Galaxy chigi. Magone matuche kor gwenge. Yeroda